Echeno mar medo jiwo chenro mag thieth e kaunti ma Nairobi, kar thieth manyien mar Mama Margaret Uhuru oyawa yango odiochieng' ma kawuono e kar dak ma Korogosho. Kar thiethno manyocha odar kowuok e lwet sirkal mamalo chwal ne kaunti ma Nairobi ka oting'o tende 548. Osuptal ma Mama Margaret Uhuru oyang kaka achiel kuom osuptende madito e kaunti ma Nairobi. Ka oloso gi jodak e sach yiepo ayanga, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja olero ni osuptal no biro konyo jodak ma Korogocho kanyakla kod jodak ma Nairobi duto. Osingo ne jodak ni osuptal no biro chiwo thieth mani kod rang'iny mamalo kendo kwedo weche mawachore ni dar osuptal no kowuok e lwet sirkal mamalo kiduoko e lwet sirkand kaunti ma Nairobi biro duoko chia mare chien. Hizi hospitali ni zetu sisi wote. So governor, ningekuomba ile iko huko kwangu kwa ward yangu, tafadhali utoe amri sababu hospitali imeisha iweze kumalizwa, madawa zikuje, vitanda zikuje, ndio hao wazazi waweze kupata matibabu ya pesa kidogo. This is 548 bed capacity. Imeshinda hata hiyo Mama Lucy Kibaki Hospital, and I know that we will start seeing more services now to hii area. Kwa hospitali kama hii inaleta mambo mingi ya uchumi. Economy ya hii area mtaona ikibadilika. Nimeona malaboratory, x-ray iko, ultrasound iko, tunaleta CT scan hapa, tuko na orthotrauma, accident and emergency. So mtu akipata mambo yote msiwapeleke mbali. Mwalete hapa, tuko na state of the art equipment right over here. Tutahakikisha tumeka madaktari wengi zaidi.